makamano mar mondo miro were maonge tije oyuda tich e yo makare. Nyakono Muge John kowuok e kaunti ma Kisuma dwano adhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama lit kod kuyo okwako gweng' Majunda e Kisauni Mombasa kuma chich ni ji ariyo owito ngimagi bang' lo sienyore e kisima mane gikunyo odhiambo manyoro. Apisa maten kaunti ma Mombasa sani ogoyo tach e alworano ka gidhi nyime kod chenro mar dwaro golo ringre ji ariyogo. Adonwa tudre achiel kachiel kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko. Joja Oko iriyo nade ka intiere kaunti ma Mombasa. Inyalo mana nyisowa ni nyaka sani chenro mar golo jogo mane lo osienyore godo e kisima ochopo kanye gi sani Aoko. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa to mana kaka iwachno wantiere e alwora ma Mshomoroni mane gweng' miluongo ni Ngombeni e od bura ma Kisauni kuma chakre odhiambo manyoro lit osebedo kokwako alworani bang' ji ariyo lutore e kisima kata lo sienyore e kisima moro mane gikunyo. Iwacho ni lo ne okwongo sienyore kuom ng'at achiel to kane jago mar ariyo ne temo mar dhi rese to en bende masirani nochako juke bang' lo kendo chako sienyore ma giduto noumogi e iye kanyo manyaka sani pod gintiere e iye mano e kisima mantiere e batha kaendi. Kama antiere kaendi antiere gi jotelo mopogore opogore to chutho mago mawuok e kaunti ma Mombasa matemo luwo wachni mondo ging'e ni to ere kaka inyal resi kata kaka inyalo gol ringre jogi ma kasani pod ntiere e kisima ka. Awuoye gi jatend migao mar weche mag apaya e kaunti ma Mombasa mondo onyiswa ni to chenro mage madhi nyime. Jatelo chakacha gi nyingi tinyiswa ni mokwongo ang'o manotimore to chenro mage madhi nyime nyaka sani. Erokamano ahinya, nyinga en Daniel Otieno. An jatend migao mar ndara gi gedo ama transport and infrastructure. Gima notimore ka nyoro ni nitie kisima mane imedo kuny kadhi iye to kisima no nosienyore modino ng'at achiel e iye. To sama nosesienyore jopiny notemo dhi reso ng'ama lo nodino no ma ng'ama chielo mar ariyo bende lo chako dino e iye kanyo. Koro nyaka sani nitie ji ariyo ma lo odino. Koro gima watimo kaka migao ama kaka sirikal en ng'iyo yo mane ma wanyalo gologo ringre ji ariyo ma lo odinogo nikech nyaka sani to wan gadier ni nyaka bed ni giselalo ngimagi e iye kanyo. Ang'eni atemo loso gi moko kuom jopiny ka gikone chakre nyoro nyaka sani gineno ka gima sa medo dhi en ni ang'o timore, ang'o mosemono kang'ni mondo mi okawe mapiyo mar neno ni kata kigolo ringre jogi to gol. Erokamano, gima nok wadwa timo nyoro en rikni nikech gima nok wadwa en ni mondo wamed lalo ngima jomoko nikech lo maka en lo masienyore kendo mano emomiyo nosienyore mar ariyo modhi odino ng'ama chielo. Koro ne wadwa bedo gadieri ni joma waoro piny kucha kadhi golo jogi gibiro bedo ni gin safe kendo gibiro bedo ni ginyalo chopo kuom ringre jogi ma gigol gi oko ka gibe gin safe. Koro mano emomiyo watemo ng'iso jopiny ni mondo kik warikni mwamed kelo tho machielo ama lalo ngima ma ng'ama chielo ama hinyruok. Nyaka sani sirikal mar kaunti temo tudre gi jok moko man gi lony mar yore machalo kama masani nyaka sani Gavana osewuoyo gi jo Kenya Navy, osewuoyo gi KDF, osewuoyo gi County Commissioner ma by saboro wabiro bedo gi position mar way forward, lakini en ni jogi wadwan wagol gi mapiyo kaka nyalore mondo mi jopiny mondo bed gi kwe. Erokamano ahinya. Erokamano ayudo ne moko kuom jodak bende onyisa ni to ang'o made gihero wache e wi wach makanya. Chaka gi nyingi to inyisa ni in wachni inene nade kata kawe nade. Bineno ka osekawo okang' mowinjore mar neno ni jok ma kamagi igolo e bur. An ke nyinga iluonga ni Kevin Wasonga, ajadak Majunda ka kumne gini otimore kane. Ka koro gini otimore nyoro saa 6 odichieng' to sani kwang'iyo saa then saa 7. Mano 24 hours. To mondo mi kata chenro mora mora mosekaw mondo chak gol jogi ka podi. An gima nakwayo ni oningo bed ni jowa oningo bed empowered ma the county government gi sirkal maduong' kech ma ngima ji moime burkani endi. Jogi noningo bed ni osebiro gi machines ka ma jog nosechak kuny kae to sani onge nyisowa kwa penjo inyisowa ni warito experts mondo bi osom ground komonde. Experts gina wuoro ni gi ya China koso gi ya kanye. Mar ariyo nakwayo ni as leaders maka these youths oningo bed empowered. Empowerment chalo nang'o imiyo gi the right gears mako poni gidhi kunyo bugo kechoro ni jogi endi ne gikunyo to ne gionge gi any protective gear ma jogi kane burka endi ne Kenya konygi nikech ne onge gima ma protective gear mane nyalo konyo jogi. Koro an gima kwayo
ni kaka youths, nikech youths sani mathagore kaendi, yudo ka sani ngima tek, ng'ato manyo, ma jogi kono oimore kaendi. Koro gima kwayo ni youths jotendwa man kaendi, opare youths gi endi. Apani the government nengi initiative moro ni bottom up. This bottom up should come to the bottom ground. People are suffering, and this is why this was jogo nindo ka negi thago negi losne familia magi. Wayude jadak mogik chakna chagi nyingi tinyisa ni bineno ka chenro ma osekaw kaendi irwako kaka jadak ma alwora ne. An gi nyinga iluonga no Sumba Isbonoyo, ambe an achiel kuom jodak Majunda ka. Adieri kaluwore kod wach mar midhiero ma wan godo kani, ok wamor nikech tho mowuok mar ariyo ne ok en gima nonego bedie. To ma luwore nikech kane information osedhi ma joarita kwe osebiro, ne koro gin gi teko mar ensure ni kacha koro gi protect ma ng'at mane nyalo chako risk ngima ne donjo kacha ne dhi manyo ng'ama chielo ne ok bedie. To ma nyiso wan jotend arita noninde class kaeto ne wan kod to mar information kako flow. Information onego bene kowuok one institution to the other. Tiende ni ka ng'ani gini otamo to oro wach ne ng'ama chielo. Mondo mi kata kane wach ni nyalo chopo ne ker kama entie, mondo oda kata jojeshi be modak machiegni ka, mondo no bi okony ngima ng'at mar ariyo mane tho, mano ywak ma jopiny otemo ywayo nyaka dakika mogik otieno ka onge ng'ama nyalo konyogi. Ma wach ma ok waweno kaber. Omiyo wawacho ni nyaka wabed kod chenro maber. Ka government, all level of government ok nyal protect wananchi maggi, miyo wabedo kod to kod sirikal maritowa kaka jodak Majunda. Omiyo kwamor ahinya kendo kwamor. Nyaka sani onge chenro maber, pok ochak gol, wakia ni gibiro chake karang'o kata kiny kata orucha kata odwa bedo manade. Koro miyo wabedo ni to kare jo expert mar county gin joma chalo nade. Asante sana, erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak mantiere alwora ni Majunda ka gitemo wacho ni ok gine ka gimoro ahinya gi okang' ma samoro tend county okaw kata jogo marakore gi masiche ma apoya mar neno ni jogo mane lo osenyore kuomgi ogol nyaka sani. Wawinjo ka jatend migawo mar weche mag apaya e kaunti ma Mombasa ka koni gibago romo gi gavana mar kaunti ni ka gikone gidwa loso mondo giane ni to ere chenro ma ginyalo keto mar neno ni masira ni irakro kata jiringre jogo mantiere ibur kanyondo igolo ma ok okel masira mamoko kendo kaluwore gi wach makamano. Wantiere kaendi kendo wabro medo lero ne janeno mar Ramogi TV kaka weche medo tuch e alwora ni Majunda mano e bura ma Kisauni kaunti ma Mombasa. Ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wantiere kod geno ni jogo mano osienyore e kisima ma kamagi biro gola mapiyo mar mondo mi ponono anyuola margi ong'e chal margi. Kata kamano med mana luonwa wach makamano, ang'e ni wabro medo winjo ler e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakore Ramogi adwa ni wadog e kaunti ma Kisumu kama bang' sirikal